Ero kamano Sharon, achiel kachiel kwa wuok Kisumu County. Kisumu cheo maber kata kamano twak ma wan go makawuono pogore kod mano mag jo boda boda kotino kod nyayo masiche mag apaya kata duoko chien. Wan kaendi walimo kuonde yudo thieth mopogore kotino kod ng'anyo mar lakteche mano land ni ne chakore sa 6 otieno manyoro ma piny ne rugodo kawuono. Ka bende limbe ma kamano wachako kod osiptal mar kaonti ma Kisumu County Hospital ma bende wawuoyo kod jotelo mani kani mondo ginyiswa ni to chalo nade, bende thieth dhi nyime, jotuo donjo, to wawinjo ni nitiere migepe moko e bwo kar yudo thiedhni ma bende nitiere ka dakteche ok tiye. Mano bende adieri. Ang' natiere achiel kachiel mondo mi ginyal pimonwa kapok ang' wawuok kaendi mondo mi wadhi Jaramogi Oginga Odinga. Machiegni bo chako kodi chakna gi nyingi mondo ilenwa ni to kotino kod ng'anyo mar lakteche ma bende nowinjore chakre otieno sa 6 manyoro ma piny rugodo kawuono. County Hospital kaendi thieth dhi nyime koso oyo, to bende no awinjo nitiere migepe kata wards moko ma bende nitie jotuo mane osebedo matek tek manogol kolure kod ng'anyo ma kamano. Mano bende adieri. Erokamano, ginyinga iluonga ni Dr. Tom Boya Nyang'wara, ane machung' ne osiptal mar Kisumu County Referral Hospital. Kaluwore gi penjo mipenjo no, thieth dhi mbele kama kawaida. Hapa ni usewuoyo gi jotuo, uneno jotuo ka donjo kendo gibedo they are being served. Wards, jotuo nitiere wards kendo ineno gi. Kata otieno nitiere cases manobiro ma bende notimnegi operations. Yeah, koro as far as we are concerned, thieth dhi mbele kendo waendelea gi thieth kama kawaida. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro kaka matroni nyalo medo ng'oyo wach ng'anyo ni endi. Ginyinga iluonga ni Millicent Olo, an matron mar osiptal Kisumu County Referral Hospital. An anyalo wacho ni kaluwore gi lendo mano owachi kaka sani nyaka sani thieth dhi mbele kendo onge ng'ikruok kamatin, mosteche nenogi kendo giyudo thieth mana kaka nochanore ni mondo giyud thieth. Erokamano. Erokamano ahinya. Kaka jatatije, bende nitiere gino manyalo timore e seche mabiro nyime kolure kod ng'anyo ma kamaeni? Kech wayudo ka bende kapok ne ng'anyo no ochako timore, nwayudo ni nitiere milome manogol kod od bura kata doho ni mondo mi ng'anyo no kik dhi nyime. Kaluwore gi milome mane wasewinjo, ginyinga an Alex Ochieng, an administrator mar kar thieth ma Kisumu County. Kaluwore gi milome be mane wasewinjo, wang'iso jotijewa ni mondo gibedi mondo gikony jotuo. Gisani gintiere tich kendo onge jotuo mosegol ni jotich onge, to wageno ni gidhi medo dhi mbele gi tich nikech tich mwatiyo en tich mar luongo mondo wakony ngima jotuo, kik wawe jotuo ka chandore. Weche ma gisewacho ma gidwaro ne kudo osechiwo direction kaka mondo gibed handle. Koro gima wakwagi maduong' gimed dhi mbele gi tich kaka gisebedo ka gitimo chakre otieno nyaka sanie. Mana kamano Sharon, kaka ineno gi seche gi eki bende anyalo mana tango nini king'iyo batha kaendi nyalo weyo matin kaka giseyango nitiere kaka weche mag thieth dhi nyime, ka bende nyaneno kanyo ka jotuo mopogore opogore obiro ka kaendi chal ka gima en kama ikelo e nyithindo mondo mi one. To bende ka anyalo duoki mos, ineno ka kachicha dakteche odich kendo nyithindo ipimo, manyiso ni ng'anyo onge, thieth dhi nyime kaka pile. Ka anyalo duoki batha koni be anyalo ng'iyo kaendi bende nitiere grup mag jogo ma bende gin jochiw thieth kata nyamreche mani ochopo osiptal kani mondo okony jotuo. Manyiso ni kaka ineno kanyo ni e Kisumu County Hospital kaendi thieth dhi nyime kama kawaida, ma bende weche mane liekore nitiere migepe iye ka ma bende jo chiw thieth kata lakteche ok ochope, mago weche ma bende chal ka gima ne ilieka lieka tok gin adieri. Ka ok kamano gi thuolo ni endi kotino kod ng'anyo mar lakteche, wadwa ni waring wadhi anena ni Jaramogi wang'e to kanyo bende thieth dhi nyime kama kawaida koso kanyo to nitiere ng'ikruok matin kotino kod ng'anyo manyolandi. Kopogore gi mano, thor wach maungo mag weche jo apiko kotino kod masiche mag apaya, apani nitiere nyawadwa ma bende nodhi kao duond jopiny ma bende bro oronu mondo mi unyal keto to jo Kisumu kata jo rimba apiko ma Kisumu to wacha ng'weyo wach no. Sharon, aduogo ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go e mbako romo. Erokamano ahinya Millicent, wawinji e yo makare. Nyakorom gajuang' mano Millicent Adhiambo, jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu. Kiny makawuono iwinjo kanyo oluonwa ng'anyo mago mag lakteche, ka bende odiochieng' manyoro lakteche